Nyake kaunti ma Migori nyakor Mgajwang kama jogo ma onyuol kod kit chwech ariyo pod yuda kweda kindo ganda e kaunti ma Migori. Ma oyangi kod jokanye riwruoge ma kiro ratiro ma oganda kinde nyasi mar yango odiochieng' mar jogo ma onyuol kod kit chwech ariyo ma ong'ere kaka intersex. Giwacho ni akweda ma yudo jogo mantiere kod kit chwech ma kamano chakore familia magiwuoki e kadwaro margi ne mondo piny owacho ojiw puonj motenore kod jogo modak kod kit chwech ariyo. Jokero ratiro dwaro mondo piny owacho dewgi kakoro giketo chike ma owinjore. Report mar kwan oganda mar higa mar 2019 noyango ni kaunti ma Migori ntiere kod jogo mantiere kod chwech ariyo maromo 35 ka jogo makelo ratich oganda koro wacho ni kwan gi thuth mohew kanyo. Sema ya kwamba vyote wacha kwa sensitize the community at large, gi service providers mondo ka ng'ato odhi kamoro kik ng'igi gi wang' moro marakweda nikech ng'ato nyinge en Tom to oneno kameri ineno koro ka onge akweda ilago gidhi yudo services gi without discrimination. Ng'ade mang'eny wayudo ka ng'ato ndiko kata mana ka ntiere idwa ndik tich tibro yudo ka iwacho ni idwaro dichwo kata idwaro dhako to ng'ama paroga ni chwech mar adek nitie en be nyalo dware onge ka ji nitiere kata mana institution moro amora ibro yudo kolos chwo mar mon olos chwo mar chwo lakini mar ng'ama chwer gi kit chwech machielo ma wawacho chwech mar adek ni gin gi onge gi kar gi nyalo ketne gi moro. Wasemo oganda kachiel kod ji duto matiyo ne ratiro mar dhano ne mondo waneni wagolo akwede. Koro wanto kaka kanisa onge gima ok wanyal kwedogi. Wanyisogi mana ni yangre uru nikech kamane kaka nuchweu gi Nyasaye to ka intiere gi wach moro mineno kata ka ng'ato setimo ni marach tibiro kaka kanisa wawuoyo to waneno mana kaka wakonyo nikech mano kaka Nyasaye nochweyogi. Ni watu ambao kwamba katika jamii zetu wanajaribu kufichwa. Wazazi wengi wanajaribu kuficha watoto ambao kwamba wamezaliwa na jinsia mbili kwa pamoja, yaani jinsia ya kike na jinsia ya kiume kwa sababu ya kuogopa, kwa sababu ya aibu. Lakini bila shaka Mwenyezi Mungu anasema kwamba yeye ndo aliumba watu. Kwa hivyo wajitokeze na unaokubalika katika jamii.